kuom gik matimore odiechieng' ma kawuono. Nyinga en George Bati. E kinde ma jopuonjre medo yawo sikul bang' kawo yweyo mar jumbe 2, jokanyo e sekta mar somo mawuok e chula 5 manitiere nam Lolwe medo keto chenro mag neno ni jopuonjre te ahinya to rowere manyiri odok e sikul. Lipod ni Ramogi olosi kod Faith Onyango kendo koro imiyowago yo machalo kama. En odiechieng' mar 3 koro nyaka ne chenro mar neno ni rowere mawuok e chula mopogore opogore mantie nam Lolwe odok e skul e tam mar 3. Kata kamano, achiedh nade maduong' matamo jopuonjre go dok e skul en donjo e tij lupo. Challenges mag nyithindo ma nyiri ng'eny. Bende sani king'iyo economic times, uchumi ok ber ahinya. To magi gin gigo kaka taulo mag riagi gin gigo madwarore pile pile. E ngima mar nyathi manyako, kokoso kamoro mondo many odonje tem mantie. Mayudo ka samoro jomoko bende misuse gi mondo yudie gimoro mathin monyalo loyogo dwaro. Nyithindo ma odak e dho nam thoth gin gi challenges mopogore opogore. Moko ya familia mok nyal. Koro gima gineno ni ginyalo timo maber en dhi bedo osiepe gi jonam go, kasto gimako ich gi HIV and AIDS. Kwayo sirikal mondo okony nyithindo manyiri, okelnegi sanitary towels gi gik mamoko ma nyithindo manyiri dwaro. To kanyalore ahinya gi support education ma e island kon. Onge mar yore makare mag wuoth e chulago bende oseyangore kaka achiedh nade moro matamo jopuonjre go dok e skul, gino makoro rocho chenro mag somo kono. Gifima nyalo romo nyathi dhi skul riembe, oduogo dala. To ido ni kod nyiso janyuol kata shopping nyamiye shopping ma ok rome. Koro onyalo dhi ir osiepne moro. To wayudo ni mane ma kodhi kaka odhiro osiepne ma wuoyi nyalo wuonde mo oginene omiye ich machon. Kaka yorno mar temo konyo jopuonjre go doge sikunde, jokanyo e sekta mar somo koro tudore kod riwruok makonyo e chenro mag wuoth e nam Lolwe kowuok e chulago. We as the corporate world and the corporate level look at the small things that we can do. We might view them as very minute, but what that sanitary towel pack means to that girl moving from the island, it means a lot. And this back to school time, we've been able to put a smile to several of them. And of course, we've had guys asking about, what about the boy child? We've had a package, a stationary pack for them. Jokanyogo koro wacho ni gibiro dhi mbele kod keto piny chenro duto makare nyaka jopuonjre te doge skul e tamni mar 3. Kawasuri Ramogi